Koramga jong manechal marka kajatenda piny Kenya William Ruto sebedo e apisi higni ariyo na nyisi ni mane madhibedo kuku mar wache twak bende George Bati dhibedo go kanyo bang' weche manyien gi wende ariyo mabende chopo studio kae. Kata kamano pod wantiere kod weche moko kama jatend piny Kenya William Ruto ochiwo $2 million ne skul ma Endarasha Hillside Academy manyocha macho wang'o mondo mi okonygi e nyiewo mwandu manowang' e kinde mane masira manokelo tho mar jopuonjre 21 notimore. Jatend piny onyiso jaod bura Makieni Njoroge Wainaina mondo mi one ni ji duto manoyudo midhiero omisir e kinde manonro dhi nyime ka osingo mar biro manyo wuon skulno David Kinyua bang' nonro rumo mondo mi gipori e wach kaka ibiro nene skulno dhi mbele gi chenro mage. Jatend piny owacho magi kinde mamoko kuom jonyuol mapok oyudo nyithindgi bang' masirano to pod ntiere kod chuny madang'ni ka piny owacho to nolando ni ne giseng'eyo kuonde ma jopuonjre duto te ne ntiere. Kwa wale watoto ambao waliteketea katika moto, tutapanga mazishi yao na wazazi wao. Wale viti yao ilichomeka, gavana ameniambia kuna wanafunzi karibu 140 hivi. Kwa hivyo Bwana Wainaina, wewe ndio mtu yetu ya mkono ya pale. Kama mbunge wa pale Kieni, nitakutuma tena leo na shilingi 2 milioni ununulie wale watoto wote wale viti yao ilichomeka nini, masanduku, nguo nini, ndio watoto wetu warudi shuleni tuweze kusonga mbele pamoja. Mimi vile vile nitatafuta huyo Bwana Kinyua ambaye ni mtu ambaye alitengeneza hiyo shule na anasaidia watoto wengi. Baada ya investigation kukamilika, tuone pia vile tunaweza kusaidia hiyo shule.